aparo ni ng'eny gi aparo no yie gi gik mowacho na neno nitiere ng'ama wacho kanyo ni ati ni impeachment mar Rigiji en a pure witch hunt. Taparo ni japiny onego kuongo rito mondo ne ane charges madonjo flogo nikech apani kata wan ko wuoyo kae gima wanyalo wacho ni pod en rumor. Nyaka sama impeachment ni bed properly before the house. Then koro wabro ng'iyo nikech mache kama koro mashtaka bro biro gi evidence mabe attached gi mashtaka go. Bas bang'e en bro biro mondo en be owuo onyisa ne japiny ni to gik miwacho go gin adieri kata ok gin adier. Koro kacha koro wabro wacho ni en pure witch hunt. Wan gima ne owacho ni advisors mage. Ing'eni ot ka koth ochako chue to nyaka ine ni to kanye i ot kanyo mibro bete ma koth ok goyi. To ka in koth chue to kendi ni medo mana yawo mabati mondo koth omed goyi. Ting'eno kinya ywak ne ng'ato ni koth ogoya nikech ine mi yawo mabati no ma koth otimo ang'owa ogoyi. Koro japiny be nyaka ng'e ni sama gigi owuok ok ni giwuok ka ayanga ma ot achiel ma koro bet ok timre nade ok bedre. Mar ariyo ka ni neno ng'ata winjo kopenjo kanyo ni tere kaka wach mar Raila Odinga no odonje. Ing'eni kuom jok ma wuoyo wajumbe ma kelo ginegi ni winjo ka wajumbe go wacho ni nitie kaka no bet piny motimo calculation. Mo wacho ni jo Mrima ma e kura mane gikelo. Omiyo ka broad base chakore ok ni no we sirikal. No wacho ni ka broad base chakore manyiso ni gikelo ng'ama no kobedo part mar loso sirikand Kenya Kwanza. Koro go kura nikech kura mar Mlima ema nomiyo Ruto telo. Koro eno go gimano to wacho ni kuongo ichulma then koro broad based to timang'owa odhi mbele. Koro kanye mineno ka koro ne Raila Odinga timre nade donjre gine siasa gi. To nineno kata William Ruto no wacho mabe ni bang' Gen Z kano biro no ng'iyo mo wacho ni nitiere gik ma koro ng'iyo piny mbele moloyo iuno wuon kaka dwa chikendi. Tapa ni ma ok mokwongo maneno gini apro kata Saitoti ndalo mane ni moyo bolo Saitoti ni winjo ko wacho ni there comes a time that the country is more important than an individual. Kora pani maybe mane kama ne Ruto be oyudore mane koro wacho ni kara we akelo opposition mondo jite obedi. Ting'eni katieko gimano to ni neno ka former governor ma Bometa Isaac Ruto masani commissioner judiciary ni neno ko wacho ni gik matimre gite ochopo kama koro wambe chaka mondo koro wangi katiba wa ni to katiba wani pure presidential system mano miwani be otiyo kodwa maber nikech yuaruok mwabedo mang'eny godogi any system ne wakao system nitiere kaka ok satisfy wa miyudo ka en winner take it all ng'ato kose yombo ng'ama ne laure kode ni onge gima yudo to mae magini bedhi miyo deputy power moneno ni orom gi president kata orom gi governor momineno ka counties deputies gore gi governors national government ineno ka president be gore gi deputy ne nkech kaka chik no keti mondi igwetho ko deputy ni be itemo ndi makidhi michopo to be itema ino. Erokamano je goye wiye kapok waduogo gi jo Radio Ramogi.